TV. Piny owacho jiwo kuonde tiegruok pachoka mondo mi oket maino jiwo chenro mag nonro mabiro konyo bero sekta mathieth e pachoka. Jagoro mong'ere migawo mathieth Mary Mudhoni wacho ni Kenya nyaka jiw somo kod nonro ewi okenge mag geng'o tuoche ma ok rito mar thiedho tuoche ma osenya. Noloso kano otelo ne chenro mar yawo ayanga chenro mar somo mar lony mamalo ewi weche mamulo teko ma dho ngere dendo ni nuclear and radiation safety e mbalariany ma Kenya. Jakom bad migawo mochung' ne chenro mag teko ma kamago kata Kenya Nuclear Regulatory Authority Omondi Anyanga opo chenrono ma idhi tim e yor tudruok gi riwruok mar International Atomic Energy Agency. The Facility Improvement Fund Bill 2023, currently under discussion, offers the potential to expand and equip new healthcare facilities, further boosting the need for medical machines to support our evolving healthcare infrastructure. I therefore urge Kenyatta University to take advantage of the IAEA PGEC program and consider incorporating it as one of the diploma programs. For avoidance of doubt, the course will be taking place in Kenya for the very first time. We have a duty to safety at the core of our work. Without doubt, this calls for sustained across-border collaborations, total dedication to duty and absolute commitment.